Ni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo nowadhi nyime gi weche manyien. Doho ma Nairobi oyudo kod ketho jago ma itudo kod keth mar loso chenro magalagala mar dwaro muojo gi mbom od romo mar KICC. Victor Odede oyud gi ketho makamano gi doho ma Milimani e bwo jayal bura Bernard Ochoi. Bwire oyud gi ketho mar fulo maling'ling' ewi chal mar odno ne janjore ma oyang ni Mohamed Yare Abdalla mane osechako chano chenro mar muojo odno mar KICC. Jagono ibiro ng'adne bura tarik 8 mar dwe mar 2 higani kaluwore gi kethono mane otimo e higa 2017. Charge had been proved as an overt act had taken place. But the accused had been instructed by his cousin Elgiva Bwire to open a Facebook account through which he could receive instructions. And this happened, and the accused put into motion the instructions on surveillance. He received payments for the same. The accused thus collected information on behalf of Mohamed Yare Abdalla for purposes of committing a terrorist act at KICC.